bag e pacho kae. Kabende kalure kod liet ma siasa mabendo sichako kwako pacho kae mangima, kweth moro mar joma mine kaunti ma Mombasa osidhe yanga riwruok mabende dendo ni Mama Kenya Movement mabende geto yalo injili mar kwe e pacho kae mangima. Okang' makama giwacho ni gikawo kalure gi masiche mag nek kod monj mabende dwa jimbore mokale pacho kae to chuthe kinde mag ng'anyo gino mabende gitudo kod weche mag siasa. George Aoko miyo waler mathoth kauke kaunti ma Mombasa. Kawuono wachako safar mar dwaro peace e Kenya. Wadwaro chopo wach amani gi maendeleo mashinani. Mano Mikai Amina Ridhwani ma en jatend riwruok mar mine midendo ni Mama Kenya Movement kakoni sani giwuok oko mar yalo kwe kaluwore gi chochni mosechako nyiedhore pacho ka moting'o masiche mag monj kod nek mag rowere. Omiyo akwayo joma mone dhako ema nyalo loko dichuo kata ka en jakong'o obed maber. Mone manyalo loso Kenya gi nyithigi. Omiyo waungana. Kane giloso Mombasa bang' sidho ayanga riwruogno, Willikista Kinyi ma en jakanyono koni en midhiero ne kwan maduong' mag rowere pacho ka medo mana wito ngimagi to chutho e kinde mag ng'anyo mabende tudo gi weche mag siasa. Gima timore piny ka sani ok ber. Nyithiwa inego, onge amani, mine ywak, chuo ywak moloyo to joma mine. Wawacho ni yani jotelo wuog oko olos gi owuoyi gie. Kane gi campaign, yowuoyi gi nowuok oko campaign negi. Joma mon nowuok. Ang'o ma mono gi wuok oko, Raila owuogi, Ruto wuog oko, olos gi owuoyi gie ni kaka noloso gi ndalo campaign. Mane kwe mwakwayo ok ber gima timore piny. E seche gogo, Merita Awuor ma en achiel kuom rowere e riwruogno koni piny owacho ema nyayo chochni ma kamago to chutho ni mar girem chopo singo manyocha gichiwo ne rowere. To ka wagang' up mondo koro wamany gima nyalo konyowa kaka joma tindo tiyudo ka koko betie. Wambe wagombo mana kweno. Sama nyocha watimo recruitment. Ang'o momiyo wiu wil gi joma tindo ku recruit udhi recruit joma dongo kata mana finance miwacho no. Kama joma dongo bete. Samu yiero kata CS go. Wambe wanyalo mana bedo. Emomiyo wadhi e school mondo wasom wayudo tiese manyalo chopo wakono. Edho kachiel ma wawacho kaka joma tindo, wadwaro ni tije kamuyiero ng'ama duong' achiel, kete urube kijana achiel, kato kweni dhi donjo automatically. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Telo mar kanisa mar Nomiya oriwore